manyo chenro mag thieth wach mantiere kaonti kapok dikore buok manyien mar thieth mong'ere kaka ngenge mag dontiere ma jotuo kinde ne maganda chenro manyien mar thieth mar SHA. Ale bich negile piny owacho chungo wach tiyo kod okuma machon mar NHIF kendo kelo manyien ma SHA kata Social Health Authority osebedo ka golo ywak margi rono kendo jotuo mathoth malimo ute mag thieth mag piny owacho kod mag giwegi osebedo ka yudo chenro mag thieth migawo mar thieth e piny owacho ma Homa Bay. Kata kamano wacho ni mowinjore ute owacho manitie kaonti oneno jotuo mapok okuma manyien mar thieth no kendo bende konyogi ikruok bwo chenro amedo jiturwa universal coverage transition has its hiccups. Remember, we are transiting from one system to another, a very delicate and sensitive system. But for us in Homa Bay, we have managed, and through the assistance of SHA, that we are not turning any patient away, but we are recording that now manually. Kalo record pek ma jotuo osebedo ka kale nyaka ne piny owacho ruch oko wach tiyo kod okuma machon mar thieth mar NHIF migawo mar thieth e kaonti nyakla mamoko giwuotho e kor gwenge mar piny nono mabudo kalore kod tuo joma pod medo biro bende osechopo 2,000 gi wiye. To thieth mimiyo ji en thieth mopogore opogore ka. Wan gi thieth ma general ming'eyo ang'eya ng'ato kituo wiyi nyaka tiendi piny. Ai wan gi thieth ma wang'iye weche mag kansa kabisa piny ngima. Koro kawuono bende treatment kod care mar kansa. You will refer to our other facilities. So an gadier ni gini en gima ber madhi konyo thurwa. Kendo gini gima nono ke pesa michule kana ndururu. From registration to nyaka be dispense onge pesa mitiyo ka. Riwruoge dwaro margi en kedo gi tuoche ma osekanyo gwenge kama tuo mar kansa, fistula kod tuoche mamoko. We don't work alone as M-Pesa. We work together with partners. As M-Pesa Foundation, we give the money. The implementation is done by implementing partners. And we identified very, very able, implementing partners led by Zuri Health, working with Amref Health Africa, who are doing the fistula screening. Fistula is a disease that we've realized people are suffering from, but they're not coming out to be treated. So as M-Pesa Foundation, we want to contribute to the eradication of fistula by the year 2030. Temo matek mondo gi ne thieth kata nyama karuka hokweto tim mate koganda moseo kadhi nyime pacho ka